Nyakorom gajong dakika na pagachiel tok sa achiel mar okinyi. Nanyisira ka yo matin kata kamano haseduogo. Thor wacho okinyi makawuono chal mar Kenya. Wabro bido kwarango weche mopogore opogore to chutho twak mano mar jatend piny ma bende notime okang' mokwongo. Giwacho ni jatend piny koro timo twak e okang' mokwongo. Pok waneno mako timore. Ahinya nyaka na kwacho ni bang' katiba ma pacho ka mar higa mar 2010 kanyakla kod loch mago mag sirikande mag gwenge higa mar 2013. Nyaka sani Nyakorom gajwanga nochiwo twak mar odiochieng' manyoro yor bero county mano ma Nairobi. Bendo bro bedo kwa lose kotende kod kweth mago mag jonjore ma bendo sibedo ka kelo rochruok mag arita kwe. E rombe mag siasa mosebedo ka monjo jotelo, mosebedo ka monjo jopiny to chutho ramenyo bro bedo kwa ng'iyo county magwa mago mag Nyanza. Okinyi makawuono dhi bedo gi welo ariyo, achiel mosechopo wendo na machielo mano okile Joshua Nyamori bro bedo ka tudre kodwa kwa dhi nyime gi twak. Yene mar mondo mi arwako okil kama loka Gada Oguko. Gada boselale wang'e nyikoramogi. Gada niloso mendi pognwa machiegni. Kama na inya Sharon. Kode nyikoramogi duto da mos gokinyi ni oyawre uru kendo rwako wetwak makama. Ang'eyo ni ne alal lakini ok ahinya. Ntiere achiel kachiel mag piny ma bende ng'ato nyaka bedie kadhiye. Kata mana Sharon bende alomoko kunega ka to be ok wapinge. Kurambe rwaka ni nyathiu. Eruru kamano. Erokamano Nyagade kendo machiegni weche mopogore opogore ma bedo sibedo katimore kapok adhi kata mana e thor weche ma bende daher mar mondo miwa mipek. Juma dhi karumo adong' mana gi odiochieng' makinyi kende. Juma mar osebedo yo machal nade weche mosebedo komor gi marach ne juma ne gin mage? Juma ni ok osebedo maber ahinya nikech apani weche mwadwa wuoyo achiel kuom gin kaka nogo seneta ma Vihiga e kaunti no endo mar Kisumu. Ok en gima ber manotimore. Gimachielo bende ma waneno kotimore Kisumu kanyo endo en ni oseneg nyithindo mar law aboro maluongore gi nying mar chude. To koneg anega bende ntiere gima nomiyo neggi. Ndalo moko kanyo machien aparo ni ndalo ariyo kapok ochak nek machalo kamano negi dino ne ji e wang'ayo ka ne ntiere jam. To kendo negi maya ji to kendo gichuo gi pala. Koro ntiere gik mosetimore Kenya kaendi sana e pinywa mar Luo kanyo mane ok ber. To kendo gimachielo ma be notimore nyoro ne en address mar jatend piny ka nowuok gi county assembly mar Nairobi. Aparo ni ntiere miriambo mang'eny mane nie iye ma ang' ne wakol gik kune kaka sadhi. Miriambo ga gombo njone gin mage Nyakorom gajwang' kata kamano machiegni twak ioronwa ote. Lai mago te machuokare deka auchiel nono mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel. Wantiere live e mbui mar Facebook, YouTube, X kanyakla kod Citizen Digital. Yena mar mondo miwachak kod twak ma benja jatend piny Kenya notimo e od bura maduong' e od bura mar County Assembly. Ma en twak mokwongo ma bende jatend piny matiyo timo e pacho ka. Report ma bende nolosona gi Walter Nyambaga wadhi bedo kwa winjo. Kata kamano Gada, twak makama kana jatend piny kako okil kama loka. Ini kawe yo machal nade? Twagne mokwongo na kichik to en twak ma chik oyie godo nikech wantiere gi gimiluongo ni Intergovernmental Relations Act moketo kaka county government kod national government onego bed ni winjore gibiro pamoja to giwinjo kaka ginyalo timo activities mamoko kaka ginyalo. Makata kopo ni ntiere pek moro ma national government winjo e tich moro mane gitimo monego bed ni gitimo kaka katiba wacho. To chiko yie negi mondo gikaw county mondo giket mondo tim gino kopo ni county ema wang' ne chop ne jopiny maber mondo jopiny yud services. Kendo ntiere tije ma kopo ni national government neno ni county government ok nyal time maber gine ma gin capacity mar time to ginyalo timo. Koro mae momiyo oyiene keren jatend gimoro miluongo ni summit. Koro oyiene mondo update county governments mar gima dhi mbele. Koro the man of the go de assembly no to ne en gima ber. En mana ni koro ang' nwadonji e gik mane owacho. To gi gima nomiyo owacho gi. Kanye ma koro wabede gi pek matin. Kata kamano ni miriambo ma bende nilieko gisa Nyakorom gajwang' adwaro mar mondo mi wawinj report mano mar Walter Nyambaga kotende kod twak mar jatend piny e nyim od bura mano mar County Assembly ma bende notimo odiochieng' manyoro e county mano ma Nairobi. Kaparne bende twak makama bende biro kaluwore koda winjruok ma bende sirikal mamalo nitiere godo koda county mano ma Nairobi. E kar saboro ma midhiambo ya paya ma Wabera Street motenre kod City Hall. Ikuodho dho mbata mar rwako jatend piny William Ruto walo kode ka dhuluruok mar ndiko sigana manyien mar loch gwenge mbaka mane otedore e County Assembly ma Nairobi. E twak mare, Ruto yango ne jodak ma Nairobi mondo oikre ne lokruok madhi kelo muko mag ute manie agenga paya to kod mago mag aora kidaro ji modak e paya ma piluwo.
Gino moko ne ok dhi dewo wang' kochiwo ranyisi kod nyaka kar jot mar jatend piny ma Nairobi kaka yor bero Nairobi. If roads must be expanded, they will be expanded. Encroachments must be removed, they will be removed. If drainage channels must be cleared, they will be cleared. If illegal structures must come down, they will come down. We, honorable members, must stop doing anything otherwise. State House has received notice from the multi-agency team reclaiming riparian land that part of the State House boundary, the wall along Kirichwa Kubwa River, falls within the riparian reserve, and it must come down. Ruto omuch kombasa kod jomibadhi kod achudhe mokoni osebeda genga loko ber mar Nairobi mokoni ongoke winje mamit. Ruto koni hiwong'er wang'ne nyaka chodi kachande. For too long, Nairobi has been a city of immense promise, trapped by chronic dysfunction. A city of extraordinary potential, suffocated by disorder, delayed by indecision, undermined by poor planning, and held hostage by interests that profit from chaos. Too many people in positions of responsibility looked away when hard decisions were required. Too many tolerated mediocrity. Too many postponed action. Too many chose political convenience over public good. Jatend piny ochiwo ranyisi kod kit lokruok ma Nairobi mokoni dhi nyuolo nyuol manyien kochiwo ranyisi kod chiro mar adhai ma Gikomba. Moko ne jotelo moko osebedo katiyo godo marach kendo duono dongo mare. The leadership of Gikomba market step forward and say, we want our market to be built. Stop the politics. President, when it rains in Nairobi, we cannot go and do our business. We have to wear gumboots. Our customers cannot get to our stalls. And let me tell you, good people, we have to confront this head on. We're going to transform Gikomba. In the next 6 months, you will see another Gikomba. Odok ne okang' mokao mar tiyo kanyakla kod sirikand kaunti ma Nairobi kendo kwedo kedo kod loch gwenge kaka yande ilieko. And it is why this cooperation agreement matters. It is not about transferring functions. I want to tell you this. This is not another NMS. It is not about weakening devolution. It is not about confusion of mandates. It is about ending fragmentation and restoring coordinated delivery in the one city where failure carries national consequence. Ruto okoni thuolo mar dweche auchiel oganda biro neno lokruok mosego e picha manyien ma Nairobi ni godo. Jatend piny William Ruto koni biro nyona chudhe kendo thicho gi mamoko biro mana ywak ombasa, moko biro ywak ogwal. Penjo maduong' ni to bende ogwal biro dhi nyime kod ywak to dhiang' bende modho. Yoro tieko mibadhi Nairobi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nairobi. Nyakon go jomo no kaka chal mar wach na nitiere odiochieng' manyoro ikinde ma bende jatend piny nolimo kanyo od bura e county mano ma Nairobi. Bende wendo na machielo ma bende nyisi no chiegni chopo osechopo antiere ka gi wakili Joshua Nyamori. Nyamori nyalo kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi Jwang'. Amoso nyikwa Ramogi kamoro ma gintie okinyi ma kawuono. Amor biro mondo wago mbaka kendo yudo osiep na gad. Wago mbaka ka gi jopiny. Ero kama na inya wachaka yanga gi twak mar jatend piny e nyimod bura e county mano ma Nairobi. Gadi ni wacho ni weche mage no pongi miriambo. Miriambo gin mage ka jatend piny wacho ni biro bedo koloko boma ma Nairobi mar mondo mi oyud sura manyien. Bende wacho ni ute ma bendi biro bedo kimuko gin mantiere e dho aora. Tiwinjo kanyo kan tiere nyaka wall. Iwacho ni korot moro mar State House bende no wach ni nitiere riparian land ma bende en bedo chiwo chik mar mondo mimuke. Miriambo nan kanye?
Sharon, mokwongo wawacho ni nitiere gimoro amora kaka kitimo gimoro nyaka chakre. Kidwa timo gimoro kata kidwa konwa gimoro nyaka ikuong ibed sincere gi gimi konwa. Kik ikonwa gimoro nikech idwa ni mor wang'wa. Katiba ondiko maber functions mag national government gi mar county government. Nitiere gik mako matindo tindo kaka kiwinjo kuwa about Kikomba. Ugi maber ndio ni ker neno ni Kikomba onego bed ni loso maber kendo ok onego bed ni jotelo pingo dongruok midwa los Kikomba. To kopo ni national government ema koro dwa donjo e loso chirni. Kendo ichak iwinjo kowacho mar aluora. Aluora ler mar aluora ni en gima onego bed ni county government. Ka koro kere madwa donjo ni koro odwa ng'iyo ni Nairobi tidwa luok nang'o. Nyaka wapenjre gimomiyo. Gimachielo mane ichak iwinjo kowuoye owacho kaka gidwa loso street light Nairobi. Mokwano gi nyaka kendo gi period midwa los gi godo gi magidhi renovate gi mag solar midwa keti. Mano koro ker wuoyo about Nairobi. Ang'o momiyo wachopo kama koro ker dwa chako wuoyo e county ka county. Manyiso ni kaka orango tieko kanyo to dhi chako wuoyo about Kakamega. Kochako tiko to dhi Turkana. Kochiko to dhi Homa Bay. Ang'o momiyo koro waduoko ker piny kama ok onego bede. Onego bed ni magi gik ma county government ema timo. Kopo ni ker ne en ng'at ma wacho adier ni odwaro ni mondo deal gi cartels. Nochomo cartels tir. Ok onyal wacho ni ong'eyo ni nitiere jok ma benefit a dysfunctional state ma Nairobi nitiere. To onge ng'ata mwaseneno kokaw ne atua. Onego bed ni ker ne kawo atua mokwongo ne governor ma Nairobi. Mondo kone ni governor rito aluora mar piny otami. Mana achiel. Nderni mag iye kuonde gi monego bed ni deal godo nikech ker already nigi mag national government monego bed no wuoye. Okone ni Sakaja magi ochako tami. Ochako kon Sakaja ni Sakaja wach mar chirni ma Nairobi gi Komba olel onego bed ni lose otami. Wuogoko mondi ka watua ne jok maketho gigi to kok nyalre to weyo jo county assembly mondo deal gi impeachment mar Sakaja kaka ne gisechako to konyal biro ni koro chako ni odwa yawo committee. Kasto kendo gimomiyo gini ok en gima sincere. Nitiere kaka chiko wacho kaka onego bed ni nitimo gini. Nitiere nyaka public participation. En gima no chalo gima no biro timo, no biro sanitize gima ne gikete kok gi winjruok mane gikete kok gi Sakaja. To sama ne giketo kok gi winjruogni beno winj japiny moro amora kaka katiba dwaro kata mana Intergovernmental Relations Act wacho ni kopo ni idwa transfer functions gi kata ka county government dwa form committee gi national government madhi chung ni deal gi gimoro nyaka kuong tim public participation. Ok time bang' ka ji oseketo kok gi. Ji kuong bedo piny dhi winjo mwananchi kaka article 1 mar katiba wacho ni teko maduong' mogik omi mwananchi. Article 10 wacho ni gimoro amora mitimo nyaka time gi transparency kendo nyaka winj gima mwananchi dwaro kore ka iduogi time. Koro nyaka ne kuong chake gi piny kore ko biro malo. To magi dhi gibedo piny ji ariyo gineno ni wuodo mera tichalo no tami to kako otami ni to impeachment nyalo biro. Koro mondo kikobi mana Nairobi keto kata mana bwo piny wacho ni kata mana NMS dong bere no kindo mokalo. Ma ok mokwongo kendo magi gima kele wach mar ariyo. Sani koro waseneno ka mae mar ariyo ma jatend piny owacho dwaro ni mondo sokoke i Nairobi. Nyiso ni nitiere mor kich moro mane i Nairobi kae. King'iyo kaunti machalo kaka West Pokot gi Turkana gin kuonde ma bandits oolo. Isiolo sani ineno ka bandits no dhi e police station mogo police station mokaw dhok te manomaki. Insecurity e gima lich mogik makata Nyamori bro yie kodi ni the first thing momiyo iyiega ni mondo sirkal moro amoro telni en mondo sekiwa security ni ok kata chiemo ok kata ler ok gimoro amora en security mari. Ka en security rach mogik e counties mamoko ka to national government poko paro nikech ang'o kuro onge pesa. E Nairobi county ka wang'eyo ni nitiere jok miwacho ni omakore motegno gi State House mosemi tich mar choko yugi. To yugi ni gimoro achiel ma president ne wuoye kowacho ni Nairobi olel otimo takataka kabisa. Makama kage kanya winya na bende Nyamori bende wachango kotende kod mano. Wakili nene yo machal nade. Biye gi gima wakili wadu bende wacho kotende kod winjruok makamae. Awinjo wadu magad Oguko kapingo gimanyo president odhi timo Nairobi nyoro. To gimadwa ni mondo awachi Sharon en ni Nairobi ok en county mora mora mokwongo. Nairobi en capital city ma Nairobi mar Kenya. At the same time iwaji Nairobi nigi almost 65% mar economy mar Kenya
pesa ma rotate around Kenya ni Nairobi ka. At the same time, Nairobi ni ema host all the international agencies ma Kenya nigo gi relations nyaka headquarters mag UNEP. Ineno ka nyicho wache ni jo UN med offices gima biro Nairobi ka. Omiyo Nairobi at the same time okunya wache ni en mar jo modak Nairobi kende. Nitie ji ka wan modak Kisumo to biro dwaro tich kada timo ohala Nairobi to dok kocha. So Nairobi nigi interest ma ji te. Sama ndara okethore Nairobi, ji ok dwar governor, ji go koko ne president. Sama pi ok ochopo kamoro Nairobi, ji go koko ne ng'ato, ji go koko ne president. Sama sewerage, sama floods, and therefore it would be irresponsible ne president ka president nyalo abandon wach ma Nairobi no wene governor. Secondly, ni katiba oyie ni county government gi national government nya winjore mondo one of the levels okony the other one kanitie kama moro nie gitabu kata national government nyalo kwayo county government ni nitie function moro matimore county ukanyo to tamo watimo anga mondo ukonyowa. Okay, and kiwinjo discussions manotimore kapok ne gi sign agreement ma governor ma Nairobi gi president no sign mabe otere assembly mo bedo discuss mane gi hold public participation meeting thereafter mag winjo pa jopiny ma jopiny no endorse agreement. And ni county ma Nairobi no yie nitie gik ma osechando gi timo mathago Nairobi, floods ma Nairobi, wach taya ma Nairobi, wach ndara ma Nairobi, wach pi, weche mag ute, weche mag chirni, okay, weche mag takataka, okay, and magi are not problems which are Nairobi sani. Nairobi osebedo gi problems gi for many years. The systems ositamo chon nen local authority to get county government. Sometimes we made a mistake. Ni Nairobi ne treat kaka counties moko. Nairobi no nego treat as a special county. Mane okwene the weak systems ma county governments mosebedo ka chandowa. System makore no ka county government gi national government oloso ni. No nego bedni walose chon mwakete motegno within the constitution. Mondo bedni both the national government gi county government nyalo bedo gi clear functions capital city. But even as that did not happen, government, President William Ruto, no commit kendo nyo chako emphasize nigi di spent billion praboro in Nairobi ka. To billion praboro ni okodwa ni mondo owite mondo odonje bur molal, okay? Odwaro ni mondo tikode maber. And therefore, giloso framework ma yiene county government structures ma Nairobi mondo bed tiyo, but gibedo gi consultative processes kama ginyalo bete gi national government officials, mondo national government officials omigi teko kuonde ma gionge teko, omigi capacity kuonde ma gionge capacity. So in my view, kanitie gima nyalo konyo Nairobi to en ma pogruok mar ma gi gima owadwa gada wacho between ma gima choncha NMS any NMS then take over. NMS ni governor no bedo threatened mo chuni mo we functions mag Nairobi, okay, mo gol Sonko to national government to take over to cow military to me function no military mondo run Nairobi, okay, maonge kama duond jopiny bire. To in this one, the civilian leadership national government gi county government oromo magi consult gi structures gi gi sign agreement. Kagi sign agreement ni otere county assembly to tere ne jopiny ma jopiny otime public participation to county assembly o debate mo approve. The president mar Kenya or submit to authority mar county government mo address county government mo isoni gima waparo timo kodu en magi ma county government chakre ka wuono ka dhi mbele dibedo gi thuolo mar debating gima president nyo wacho ka gitamore to county government nigi thuolo mar rejecting ni watamore alternative mochiwo en ma to nantiere seyo mopogore opogore ma bende wakili wadu gada bende nochiwo ahinya kaluwore koda pok mar omenda mabiro e county ma Nairobi dibende kaluwore koda pok mare ema koro ilaro mor kichka. Ing'eyo ni
sama uidwa pingo gimoro nyawacho gimoro amora iwire chudho moro amora kuome and osiepna mar gad ngene wan kako kinde sama idwa go gimoro kot igoye gi yore te okay achiel kuom nyai bedo ni ema dhi go gino piny but the truth en ni Nairobi dwaro kony okay mor kich ma giwacho no ere mor kich e aora motimo sewage ma Nairobi ere mor kich ka jo Nairobi tho e floods ere mor kich ka ndechi ni gin buche jo Nairobi pod wuothe chuodho okay a capital city ere mor kich ka almost 80% of Nairobi ni in darkness onge taya okay ere mor kich ka takataka opongo the entire town the entire city nyaka dir town okay mano kinyalungo ni Nairobi otop to ka Nairobi otop dwaro ni mondo oluok Nairobi oywe maler ogere manyien to county government has approved ni they have failed in this to kapok adhi kata mna gad wakili yena mar mondo mi ang'ik mana kuma na gad bende wachego nantiere dwaro mar thicho oko governor hi county ma Nairobi dibende ka governor ticho tamo to ntiere moro ma bende nyalo kete e telo mar mondo mi ochwal tije ingeni wanyalo amua ni ticho tamo governor koro wagole okay and wanyalo golo governors every year nikech problems man Nairobi en gima kisungu wacho ni a structural problem en tabu moko en individual kata mana wado magade moka kawuono to dhi oket governor ma Nairobi to okwa strengthen systems ma agreement ma president timo gi governor temo mondo strengthen mondo cartels manyo president wacho ka ok deal gi cartels go okay mondo weyo the power barons pod dwa push gima timore Nairobi because of benefit magiyudo mondo yud joma tiyo gi ethnicity ni samidwa ywe aura to ni idwa daro jowa okay gidhi luongo rally gidhi luongo demonstrations gichako goyie e media kama go kotimore to kati look governors apart in 5 years to bring change so my view any consultation mag jotelo gi o chopo point magineno ni rather than weyo mondo Nairobi bed ni siasa ema dhi gore to gima timore onge gima ji gone koko Nairobi makata MCAs nyodwa golo ne governor any services nyok timre maber okay services mok timre maber gi rather than destabilizing Nairobi gi siasa the president okaw responsibility kaka jatelo mar Kenya ni kama ge problem machando mumio okunya bedo stable politically to ayie mondo konyu adhi medo pesa at the same time avel nu officers ga okay avel nu technical support avel nu mwandu mag serikal giteko ma serikal mondo tigo together abro konyu mondo waluk Nairobi mondo Nairobi bed maber kan Nairobi ko bedo mabedo maber ultimately President William Ruto gada Oguko ni mabro dugo kae to wacho ni Ruto ticho tamo ne kaka Nairobi le oinja na gada bende kijo kaka wakili Nyamori bende olero hakiani dimed mane gada gini nangadi kana dhiro wakili Nyamori gima damedo wacho en ni ineno mana chuny mane Ruto somo godo speech ne nyoro ema Nyamori bochako biro godo ka odwaro mana ni okonwa gima dhi morowa to kodwa ng'e adier Nyamori achiel ni ung'eyo ni katiba nochiwo kako nego bed ni pogo pesa ne county ka county jok manondiko katiba ne nigi intention momiyo pog county government gi national government ntiere gi momiyo ket pogruogno to king'iyo kaka ipogo pesa ne county ka county Nairobi county ok yud pesa maromre gi Kisumu county ok yud pesa maromre gi Homa Bay county ok yud pesa maromre gi Turkana giyudo pesa kaluwore gi gimba gi solo ker wuon ka ne wuoyo nyoro no wacho ni Nairobi county golo 27% of pesa te magiyudo from the county governments to mano be madhi determine ratio gi to kendo determine gi gima needs gi gimora mora chan mora mora magidwaro gimonego bed ni gitimo gi pesa Nyamori ok nyal konwa sani ni Ruto en makoro oneno ni onyalo konyo Nairobi county kendo koro oseyie golo pesa
oyie golo 80 million, lakini 80 billion neni ka koro gole, to chako kono ni 80 ni ka gole, to nyaka wane mwati kode gi joge nagi. Tiende nango, watemo wacho ni Nairobi County kae onge dhano man go buongo kata rieko mora minyalo tigo do gi 80 billion ni mondo kony problems ma jo Nairobi face, to ma e gimomiyo ndik gi e tich. To ntiere ng'ato mane national government monego bed ni dil gi weche te ma dil gi piny Kenya kae te, koro idwa kawe ni en koro dwa mana chako dil gi Nairobi County. Widhi wil ni nyathi kata takataka kata ng'owa monego bed ni time counties mamoko bonego bed no dil godo nikech en ofisa mar national government. Ang'o momiyo pes gini nyaka gine magi chike. To kendo president e ng'at mang'ongo mogik man gi intelligence mora Kenya ka. Nyoro achiel no landonwa kaka no deal gi cartels mar sukari, kowacho ni weche gin adek. Nochako lando kako deal gi cartels kendo sani o deal gi cartels mar fertilizer, sani nowacho no deal gi mar mafuta. Ang'o mamone deal gi cartels ma Nairobi? Nyamori ni osebedo osiep na igni mang'eny. Kupo ni an governor ma Nairobi, tang'eyo ni ntiere cartels momiyo gik moko ok dhi maber e Nairobi kaka mar yugi, takataka. Tang'eyo ni Nyamori ema choko takataka no. Onge gimomiyo adwa chaka baden mwananchi kakono mwananchi ni adwa keto komiti machielo madwa run county nikech takataka ng'eny ka. Gima onego bed natimo en ne akono Nyamori winjo bwana in osiepna. To mi tich mar choko yugi. Either ichoke, kokinyal choke tigoli. Mane gimonego bed ni ker timo. To bende yieri gi wach mana Nyamori wacho ni Nairobi nanego bed ni iketo kaka a special county nikech ken capital city to aseneno na governors mosekadho chal ka gima tich osetamogi nikech Nairobi achiel ni en capital city to nitiere gachid nadi mathoth pitaka sewage kinyo kata mana taka kopogore gi mano kinyo kata mana weche motendore kod flooding koth ka chwe tinde neno kuna gik matimore bende paro no chopo kinde ma Nairobi koro nyaka bed gi sura manyien. Nairobi ok onego bed kata gi sura manyien. Gima wakoso en structures. To giwacho adiera. Kar mondo wawach ni nikech koro waseng'eyo ni Nairobi dwaro ni shida ma Nairobi mondo mi watatwae odwaro 80 billion. Kar wacho ni pesa ni koro wakawe ni kendi wadwa keto komiti machielo ma koro dhi deal kode. Dak wakaw pesa ni wami county government nikech county government ma Nairobi bose bedo ka ywak ni ok giyud yuto moromore ko ai sirkal mamalo manyalo romo gi deal gi shida gi. Koro Nairobi County shida ma wan godo en structures to gi jotelo motele. To jotelo motelo gi kwaseyudo ni ng'ani incompetent ok titije, ng'ani okia tije, moka winjo ni bayo mana South Africa, kar mondo wachom gi tir mondo wakon gi ni omera bed piny ititiji, wabiro waloso structure maumo ne makosa neno, wacho ni iting'e ni tich otami, to nikech ok odwa goli, nikech ok odwa kelo siasa mang'eny, beda mos, in med chamo msara kanyo, meda bedo gi pesa no wabro medo migo, meda kethe, lakini wadwa chako kaw pesa machielo, wakete kikapu machielo, wang'iyo kaka waloso godo Nairobi, mondo kik jopiny ne ni tich otami. Mane gima gitemo timo. Gikaw makosa osetimore ka. Kar mondo giyaw adhola ni, mondo gibiye, mondo burcha uwuog oko, mondo tutu uwuog oko, gikaw moto giume godo mondo kik nen ni kanyo ntiere adhola. To adhola no pod bro muoch bang'e. Koro en time mondo nyaka wayiegi. Adhola ka en mibadhi to gikoso ng'ama ong'eyo e Nairobi. Wadwaro ng'ato mong'eyo ni Nairobi nigi shida gi, to en go buongo kaka odhi deal gi shida gi. Mane gima kosore ka. Kae to bende cartels ma sani omako Nairobi, thoth gi be mana State House. Kore ma gini umo gi ok dwar ni mondo yaw mondo ji ong'e ni gin ng'a gini, imanyo nigi mana avenue kaka gidhi medo chiemo ma ok chandgi. Onego wadil gi shida ni ere jatelo mong'eyo Nairobi, odwa deal gi wach ma Nairobi ni nang'o, to bong'eyo chik kaka chik wacho, to be odhi luwo chikno moloyo ni tinde tiere gi gik moko ma gitimo kuonde gi mag procurement ma kata mana ute migerogi. Sani kiwinjo ndege moro nchano udwa nego kata mano so si achiel ni. Ndege moro nchano udwa nego gi Wilson Airport. To gima nomiyo mano timore en nikech ute moger kacha cha mang'eny. Moko pod igero nyaka sani, ntiere kata mochak manyien e yor no endo. Koro ena corruption madhi mbele e Nairobi moko wanyalo wacho ni Nairobi onge gi capacity mar run itself. Ka counties mamoko to run. Nyamori achiel ni osetero county government ma Kisumu e court ding'eny ma court no compel county government ma Kisumu motimo gik mang'eny mano dwaro motimore. Ang'o mane mono gigo timore? Does it mean ni Kisumu gik moko yote? Gigi chalre te.
ji ema pok oyudore madwaro ni mondo gik moko oriere. Mani penjo maduong' nikech seyo bende nitiere ni kapo nono ni bugni kata mana bugo kokodina ang'o ma bende biro bedo katimore. Tingeni Nyamori bende okang' ma kamagi dwaro mar loko sura ma Nairobi bende biro motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Wang'ini wadong' mana gi dweche 15. Bende neno ka weche duto ma bende jatend piny Kenya na wacho odiochieng' manyoro inyalo kete tim kapok ochopo kata mana yiero mar mondo mi wane kapo nono ni lokruok biro bedo katoyo nikech kintiere Nairobi ka to digomb bedo gi lokruok ma kamago. President gik ma nyowacho ni gin gik ma gise deploy contractors gin gik ma dhi mbele. Okay? So adwa nyiso gad ni mondo gidhi mos matin gi koko. Gima tago jo Nairobi ok en siasa. Okay? Ok en ng'ama onego gol gi ng'ama onego so. Okay? Gima tago jo Nairobi en ni be ginyalo yudo pi samia tich binyalo yudo ka ot nigi pi. Be sami dhi ot binyalo dhi ot ma floods ok iwinjo ni floods oywe nyathini modhi skul monego. Sami idhi tich be inyalo yudo yo ma ichopo tich maber mokine yo manigi potholes. Be sewage inyalo bet e ot ma ok unyal tiyo gi choo manie ot nikech sewage nigi problem. Magi e problem ma chando Nairobi. Kiwinjo ka president loso magi gik ma gidwa timo. Adwa kwayo ni wawae siasa mang'eny gi pengo mondo wami president thuolo kendo wamiye support mondo kony Nairobi mondo konyre. Gima adwa na nyis gad ni mana kata Kisumu wa projects masani waneno ka konyo jopiny gin mana projects ma national government otimo. Okay? Manyiso ni there is a problem with county governments. And county governments we will need as Kenyans mondo wabed piny mondo wang'eni to county governments begi improve services makalo local authorities manetimo services previously. In my view, ka compare kata Kisumu gima ne municipal ma Kisumu timo county governments ka county government county councils ka county council maero tiyudo ni ne gitiyo maber maloyo gima county governments timo sani. County governments gina kama ipore pes jopiny. Okay? Ineno kata collection king'iyo kata revenue collection ma Kisumu kende. I'm giving Kisumu as an example kecho raise en ni gima ne municipal ma Kisumu collects municipal kende kapo county government odonjo. Sano ingo gima county government collects from the entire county. Okay? Kidhi chiro Ahero tido ni tich mane county council ma Ahero timo e yu Ahero ne ler molo kaka Ahero sani otop. Okay? Manyiso ni there is a problem with county government onego wa face problems go mondo wa resolve gi. In the meantime japiny ok birito ma Nairobi ni chieng' moro ne wachak wadok e process mar reviewing katiba gi neno functions mag Nairobi eka chieng' ne wa sort out wach mar pi, wach mar stima, wach mar ndara, wach mar sewerage, wach mar housing, wach meg chirni. De japiny modak Nairobi dwaro ni odag ngima maber. And President ma Nairobi being a responsible president, President ma Kenya being a responsible president, okochikore bathe to nyiso jo Kenya ni sasa mnataka nifanye nini? Maana gima Uhuru no nyisowa kana onyise ni kwalo pes Kenya. To ma en president give me one of the reasons why me ana support president yani kech all disrupt processes cartels. Okay? Kane Uhuru Kenyatta openji ni pes Kenya ikwalo billion ariyo every day. To penye ni sasa mnataka nifanye nini? Maana gima no penye. President William Ruto okopenjo mano gima no dhi o strengthen process my e-citizen. Mwajo ni pes serikal te ochule e-citizen. Okay? From there pes serikal move from 50 I'm going to get there. Move from 50 million per day to 1 billion shillings per day. Nitie an issue manyo bedo raised ge Auditor General ni nitie there was an attempted transfer. There was no transfer. There was an attempted transfer. Marpes e-citizen from the official account to account mani wajani private. But the response we got from Treasury, any immediately money system or discover that system it was blocked and no transfer was made. Onge pesa mano work. The account master can more the account more. What am I saying? Ni by keto systems
ma monitor and discover and ensure ni gik moko bedo stopped gi. President ni or disrupt cartels, okay? By Gado Chakore's watch mar niang no bedo ni niang ka factories ka niang girego to jotich ok chul, jopur ok chul, ok gichul tax. President no dhi munyiso gini mambo ni matatu, okay? Statement ni mamano no dhi mo disrupt cartel maneni kacha magi manotimore any out of that tinde ichulo jotich mag factories, ichulo farmers mar niang, at the same time your factories man of government sani chulo over 1 billion shillings every month mar VAT. What I'm trying to say, and the factories will loss of profit. What I'm trying to say, any president has proven ni or plan to disrupt cartels. Cartels ma gado wachocha. Cartels, you can go around them, need to investigate. So, because gaining control of the system, unless you disrupt that system, onge kaki bro succeed in doing that. The best ma bro disrupt because koro ogdi bedo ni cartels manyo mako Nairobi go ditimo gik moko kendgi. Giditimo gik moko e processes manyaka national government ditimo, and it is more transparent and it's more open and jopiny nyalo follow so that we can deal with the issues man in Nairobi. Wan wakete mana wangwa koso ka nitiere midwa medo kapok wadhi thuru wach machielo. Nitiere gimoro matin madwa medo. Koponi Nyamori wacho ni ker dwa deal gi cartels. Wang'eyo kaka no deal gi cartels kendo nokwanogi kaka no deal gi cartels sama nochako wach mar niang. Wang'eyo gima nokono mwindi cha. Nwang'eyo ni en mwindi ne mano wuoyo god ok ng'ato. Nyoro kano wacho wach fertilizer. No wacho maler ni ng'ama ne ouso ne jopiny kidi ni fertilizer no seriembe tich. Nwang'e no wuoyo kuom ng'awa. Kochako wacho no deal gi wach mar energy. O deal gi cartels. Nwang'eyo no wuoyo kuom ng'awa. Ang'o momiyo ma Nairobi ni pogore? Ang'o momiyo ma Nairobi ne mo wacho ni nitiere cartels to yawo structure machielo ma pod giwinjo godo maber. Koro mano be Nyamori gini onego be ni pimo nwa. Ang'o momiyo achudhe ma Nairobi gi gitok mak nwa achiel, gitok konwa achiel ni ani either iwuok Kenya or weri gi gino or ibro dhi e polo. Machielo be ok konwa ni waseriembe tich. Moro be ok konwa ni wasemako mwaseketo mo resign. Gin ma Nairobi kae tikonwa ni achudhe nitiere lakini wabro deal kodgi to nikech pod gin tiere we wayaw gi machielo manyalo ranwa county ni. Koro mano be Nyamori gini onego bed ni pimo gine moro mondo kik wawe jopiny gi miriambo. Okay? President kano chope niang no disrupt process chiya moloso systems manyien. Mowacho ni process mar ni sirikal run factories gi okwak. Koro walokuru chik mondo walos leasing the leasing framework. Okay? Leasing framework no emo mi chulo jotich sani, emo mi chulo jopur, emo miyo factories loso profit, emo miyo chulo tax. President no chako wacho ni collection mar pesa ma every docket, every ministry, department and agency mag sirikal ne choko pesa to ndiko receipt to giloso receipt ma fake. Ok dhi work. No disrupt mano. Mogolo pesa cha kuom joka mo wacho ne jopiny ni chuluru pesa gi M-Pesa. Okay? Pay bill ni moja. Katu chul pesa gi e-Citizen or whichever. Through that, President no golo gike lwete joka ma sani. So president ni bore Nairobi ka chudhe gi okiagi. Kada mana wacho ni piny wacho kia chudhe gi kada mana sirikande county ma Nairobi. The president is a consumer of intelligence. Okay? And therefore, he knows ninti achude Nairobi. Achude Nairobi, okibidiligo, samidwa ni stop gitu podiwe gitemo the same thing. Nyaki change system. You are doing the same thing again and again and expecting a different result. Is lying to yourself. Okay? So President Gimotemo, eneni ka jogi because nyogi control officers mag county government. So kidwa kikantie pesa manasho government oro ne county government man loso ndara. Kata man loso pi. To gi take over to gitim. President wacho ni koro committee ma decide which mag pi kata taka no. You county government dipete to officers gabe adhi oro mondo timre na.
mondo bedi aito dhi bedo more transparent. County Assembly dhi oversight to wan be national government wa oversight mondo wa make sure ni gima nyo wachno tim cha otim makoko tim to then jogo dhi e jela. At the same time president owacho ni obiro bedo keen mondo ne ni gigo timore. Andi penjo ni to gigi be gibiro timore kapok otiero timore. Adwa wacho ni just give president thuolo. President ni ne ji wacho ni affordable housing ok dhi timore, affordable housing timore around the country. Ni chirni ok dhi gerore, chirni gerore around the country. Ni ndara ok dhi gerore, kidhi sani tiyudo ka Rironi Mau Summit Road gerore. Ni railway ok wadhi gero, ineno ka president ni gelo nyose chako gedo mar railway. So everything ma president osewacho. En ng'ama owacho to timo. Owacho ni ogoyo to nitiere gimoro ma Nyamori luorore nae. To adwaro ni mondo omiya duoko maler. Kik owach ni oketho system, kik odonj ne weche mag system. Nyoro ka Nyamori ne winjo speech mar president, ker mohero gi chunye te. No winjo ka ker okwano ng'at machielo. Kowacho niya e coffee industry ne nitiere ng'at achiel ma en japur, to okia ni en broker, to okia en gi industry mar coffee no, to ng'ano nogolo. Nitiere ng'ama nokwano specifically. Ang'o momiyo mar Nairobi ni en unique mok nyal konwa ni nitiere ng'ato manochung' ne garbage to ng'ano osefwenye to osegole oro osemake kikonwa mora ang'o momiyo mar Nairobi ni en emidwa chake gi loss of structure kore kibiro mak cartels to mok no chak gi deal gi cartels sugar no lock structures e-citizen no local structure health sector no to disrupt cartels magain SSF no chune no lock structures no lock chick so everywhere my presidents are there gimomiyo oloko chick kendo local structure kendo oloko system gi framework matingo gik moko en ni mondo ma cartels kateko mondo teko gi obed spread to stakeholders mang'eny okay mondo bed ni ginere so Nairobi ka bro timore mana kaka nochodhi e sugar sector to loko chike sugar sector o ensure ni the system mar niang olokore penjo machiel mana gad dwaro niya Nairobi ka mokia achude gi acheje makamalo emanyo dongnyo wacho inti achude okay ka achude gi adhidigo mana ka nowacho ka nodhi e wach niang ni cartels manie niang mambo ni matatu okay to bang'e no to ji noneno ka lokruok noche ing'eni ne cartels ne nie niang nitie joma ne wacho ni onge giminyalo timogi nikech negi benefit kendo negi loso profit iluongo ni super profit kech niang ma Brazil iwacho ni by the time mochopo Mombasa inya use at 30 shillings a kilo to make profit okay because owuok kaka by product to ng'ani dugo offload tons hundreds of tons millions of tons of sugar at about 120 something thousand okay to do that give make sure ni factory is not for president not disrupt mara factories tiyo what produce sugar well sanyo kwa import sugar kaka ne wa import okay ang'eni wach Nairobi ni wanyalo loso nyaka machatonga kata kamano we wane ka iboket gi atim nikech chenro to jatend piny Kenya noseyango odiochieng' manyoro kaluwore koda winjruok mabende mar tiyo kanyakla koda sirikand kaunti ma Nairobi ne iwacho ni gibiro bedo ka gi renovate iwacho ni gibiro bedo ka gi renovate teche 40,000 gibiro bedo ka giketo manyien teche 50,000 ntiere urban road construction bore Nairobi ka bor mar kilomita 247 e kind weche mamoko pita taka achude e kind mamoko gad be koro bwana kibukete temo monde donge wawere gi mano tenge kata kamanya korom ga jwang wach machiel manyak walose ten ko tendre kod nok mano mararita e gwenge mopogore monj mabende ojatim koda kweth mago mag jonjore e counties mopogore county ma Kisumo koro ntiere tago maliet kalure koda monj mano mar Osotsi mano mano senator e county mano ma Vihiga mabende nwano kanda mar wang dede ka imonje nyaka sani omedo yudo thieth od thieth moro buore Nairobi ta kai to county ma Kisumo bende nwaneno kanyo ka no monj magawa moro mano mar Irungu kanya kasani en pod en seo makoni kod kocha eliete e rombe mag siasa en ang'o mok timre
to nitiere kamna grube mago mag jonjore ma bende tinde owuok nyaka rom ga jwang' ma nyaka sani moko kuom gi kata mana joma ni nwakelo ni weche manyien mano chiel gi obila ahinya e gwenge mag Ahero e kaunti mano ma Kisumu. Aparo ni gad wachaka na gi monj mar Osotsi ineni machal nade nikech nwana kana ka jotelo odichi manyoro Eugene Wamalwa gi Lange mago jotendo opposition nacho ni nitiere narration mosebedo ka dhi e mbui ni Osotsi no monj kalure koda weche mago mag era to Osotsi owuon ento nowacho ni monj mare otenre kod weche mag siasa. Aparo ni wach mar Osotsi monj ne no mokwongo gima rach mogik kopo ni jatelo ma seneta ma be ne mbunge chon manga mosebede telo kinyalo monji odiochieng' alanga kama chalo kamacha mago machalo kamacha jomoko bose wacho ni en stage manage okapar kinyalo stage manage magoi ma ng'ad ma kaka no ng'ade cha oko gima ber to monj ni king'iye ntiere weche moko mang'eny e iye to okonego bed ni wadonjo komonj ng'ato kata komonje mana nikech weche mag hera okonego bed ni monjo ng'ato ne weche mag hera bing'e e Kenya kae gimoro achiel ma ji kiaga ni kata kiyudo ng'ato gi jaodi bing'e ni gimane gitimo kanyo no onge chik moro amora motamore nikech gin joma dongo ariyo moyie gima gitimo ike gi gin 18 gite koro okonego bed ni monjo ng'ato kuweru tu weru aweya emomiyo koto keto gik machalo divorce go koro Osotsi whichever reason momiyo no monje no konego bed ni monj machalo kamacha lakini embe ntiere penjo moro manyaka wapenjre kuome nikech ka report mokwongo nowuok manogol gi aparo ni PM mare or ng'at moro matiyo ofise nowacho ni nodhi e kinyozi but ineno kiduogi goye magawa koro ntiere pogruok moro mar wach kaeto bende odiochieng' alanga on a weekday sama chalo kamacha wa expect ni senator nene kamoro mopogore gi magawa e Kisumu odiochieng' cha ne waparo ni Osotsi nonego bed ni bedo Nairobi e Senate to ne oonge gimachielo bende waparo en ni Osotsi nonego bed gi bodyguard ne bute kanyo to bodyguard ne onge koro gima be duog maka gi wuoro momiyo wach ni otama wuoye ahinya en ni igoyo Osotsi e iye kacha to onge kata ng'ama konye dore no ka jomagawa ka nokonye jomagawa mobiro but ka koro itieko goye e ka koro kijana moro gi nyako moro temo biro kanyo ka achiel kuom yudhe kande ne dwa ting'o kom to penjo machielo ma bende pok awinjo ler ne maber en nitiere mama mane gibedo godo king'iyo pichano maber tineno ka kochak goye to mama no wuok to kwadugo nene kata kama oduoge to pok wawinjo kata nyinge donc samoro en bende noringo mar ne samoro en bende neno ni ngima ne nitiere kinda kuro ga sumi nikine nokego ng'ato tibeta donc nyaka iwuog koso ineno penjo miwacho no ne wase discuss gi osiepena moko mamakinde instinct mar ng'ama miyo kata ka okin watne to ne ubedo kode kamoro kochak goyi gimodhi kuongo timo mokwongo odhi chako gonduru to kogonduru to dhi ringo to dhi chako duogo nikech lit moneno kigoyi cha nyaka wang duoge ng'ama dichuo nyalo ringo to pondecho kendo okang' no chako duogi ka wang winjo ka gik mokwe koduogo to ng'ama miyo dhi ringo matin to chako duogo mondo ng'e ni yawa koso ginege nikech rem mar ng'ama miyo tineno kama en odhi to onge explanation moro amora michaki duogi miyo wane mama ni eto ne en mama manade to ne giwacho ang'owa to ang'o momiyo sama ochak go ng'ani to en kaka nodhi cha to dhi chuth to bende ang'o momiyo sama nochak go senator en kata jogi ok omule kata matin bing'e ni nitiere gimiluonga ni collateral damage ka ng'ato ne dwa goya to yudwa gi Nyamori ka wane mtok Nyamori kata ka Nyamori nie mtoka kochako goya Nyamori be nyaka wang' gimule matin to ang'o momiyo mare ni en joko weya to senator ni ema gidich godo koro ogima pod nitiere penjo mang'eny manyaka penji kaso koro gima beduogo bedo malit en ni achudhe manogoegi gin jok mong'ere Kisumu makata mana Nyamori an gadier ni kimiye nyinge ka to nosepedhegi mano kaloso witi Kalonje nitiere Rico Tieno gi Vincent Odhiambo gin jok makata mana moko kuom kata ana wuon ase interact godo koro ipenjori ni ang'o momiyo kijende gi ne nyalo bedo gi courage to ng'ama ne oro gi mondo gidhi gitim gima chalo kamae nikech ing'eni mondo iwuog ni dhi go senator nitiere information ma in godo nyaka ibed kendo ing'eni gibiro gi lwetgi nyaka ibed king'eyo ni senator ni sani onge gi bodyguard nikech senator mar bodyguard onego bed gi bunde to kendo nyaka bibed king'eyo ni kase goye lisasi ok dhi maka sama goye ni
to nego bed nagoye within how long, to bedo Java gi kar kanye ma kadonjo tadhi goye ma ok olornwa nikech inyalo lor be dho Java no mar bima ku kanyo ute. Kendo be nyaka ing'e ni kata ka ng'irengo koteri e court to in gi protection moro. Koro mago penjo ma nyaka be wapenjo. Lakini penjo ng'eny seyo bende ng'eny neno kata mana kiseyo bende jotelo mamoko bende ahinya mawuok e gwenge mago makaluo ni dibed ni mano oro achudhe tino longe ni koro gin jomonj koso jonjore. Lakini Nyamori inene yo machal nade wacho sotsine. Mokwongo owadwa Gad wache kako kil. Koro kadwa gine o analyze the facts and but adwa na wachi kaka dhano ni gima nyo timore ne senator Osotsi en gima okonego otimre ne dhano mora kamora mora. Okay, ni jonjore moko nyalo donjo to yudi kibete magawa to goyi ka joma goyo muok ma kagi goyi michwer remo magi gweyi magi kawo glass magi tokuomi aito giwuog giringi gidhi. Okay, mano is something that is unacceptable and gima nyaka wa condemn and gima nyaka wa wachi especially kaka stakeholders ma Kisumu ni en gima nyaka stop and kendo ni wagoero kamano ne DCI ni they have moved swiftly magi mako ji adek kuom jomanyone kanyogo and we hope ni ka ginya yudo jomoko kendo manyone kanyo gibro mako kendo jogi bro dhi e court ibro tere court mondo bed ranyisi ni gima kamano ok obedo accepted e Kenya ka kendo ok obedo accepted e Kisumu wa. At the same time what I'm saying is ni gima kamano ka wa condemn to kwa condemn ni kech ni otimore ni senator en gima okonego bed ni timore ne ng'ata kata japiny. Okay, every person should feel safe. Okay, so akwayo ni mondo jowa otigi the security agencies mondo kanitie group malokore ma jonjore matimo weche mag njore mondo chiw information mondo mark gi mondo tergi e court mondo wa disrupt the culture mar gangs. Okay, but as I say that adwa be na goero kamano ne DCI ni gise move magi arrest joma nyo oyud kanyo. I hope ni pod more arrest bro timo kendo I'm hoping ni they will go to court wami time the justice system mondo take charge mondo ultimately joma no timo gini kapo ni ng'ato no oro gi joma no oro gi mondo maki mondo obed punished. Okay, ipe jagi moro ni tie joma lay blame kagi kacha. Okay, mai emadwa na kwer jowa ni wawe investigations mondo timre mondo ng'e ane ni en ang'o momiyo jogi oseyud joma moko manyo involved. The next thing en ni binya yud gi te. The other thing en ni what was the motive to be nitie ng'ama nyoro gi. Okay, mama na investigation gi evidence emanyalo nyisowa. Okay, to kwa loka ke siasa mocha ko wacho ni en Nyamori en Gad to waketho go nying yowuotwa gi nyiwa gi jotendwa for no apparent reason is not proper and nyaka wakwedi yowuotwa maponi because of siasa gi mathindo gidwaro ni mondo giketh nying yowuotwa moko. Okay, for instance adwa ni mondo akwedi e okang' mamalo Babu Owino ma en wuodwa manyalenda mondo wuok e public kendo dhi e social media to declare ni ng'ama nyo timo gino en wuodwa miluongo ni Raymond Omolo. Okay, every time magimoro timore nyaka Babu wuogi mondo blame Raymond Omolo. Okay, to en nyiego manade en ichlit manade en ang'o momiyo owadu kama nie tich nyaka every time magimoro timore nyaka idwar kaka ywa e piny. Okay, my point en ni Dr. Raymond Omolo en jatich sirikal mosebedo ka tiyo both structures mag sirikal to tiyo gi jopiny. King'i adier en the most visible public servant manie national government is Thurwa culture.
an invisible one kech tije en tich ma affects jopiny te. But at the same time, beyond teach madwarore team kaka PS ma internal security, otiyo gi jopiny everywhere to respond to issues mag jopiny. Dibed ni sio makama gibiro nikech ang'o nikech koro en mene docket Emma temo explaining. To because he is involved with jopiny everywhere trying to resolve problems mag jopiny and response to needs mag jopiny. Chal na gima gini kelo nyiego kuom yuwuot moko. Tado na nyis oganda wa Maluo ni gima osehinyo wa nyaka nene kaka oganda Maluo nyaka ne waluok Sudan. King'iyo sigana mar tigo to gi tong. En ni nyiego e kindwa. Okay? Ne en ni ka wadwa moro ni kamoro to nyaka go e piny ni mondo ayudi. Okay? Dr. Raymond Omolo, as we know him, okay, is an effective public servant. At the same time, en public servant, matiyo gi jopiny, en public servant mok nyadwaro mondo tim gima kamacha. That gima ne otimore gi Javacha, en gima ohinyo both the public to ohinyo image mar serikal. So as Dr. Raymond Omolo, he could not tolerate and entertain something like that. And now evidence ogolonwa omak jogo. Onge evidence mosegol malink Dr. Raymond Omolo gi jogo. Okay? Ni nyoro gi ni mondo gidhi gitim mano. And therefore, akwayo ni jowa mondo kwed that kind of behavior. Mondo giwe public servants otim tijgi. At the same time, jo siasa mondo go siasa gi. Erokamano. To monj makama bende iwacho ni e kind thuolo mar dwe achiel nyakorongo jong bende no monj ka nitime magawa moro ma bende iwacho ni en mar Rungu Nyakera ma bende ne iwacho ni nen ga PS machon mano e pacho kae. To gin monj machal ka gima koro gimedore nikech kata ne liete waseneno gi rombe mag siasa waseneno gi. En ang'o mok timre ahinya kinde gi ma bende liet mar siasa nitiere pacho kae gada. Sharon, kapok watieko mano we pod adhi anena e mar blame game manitime mar Osotsi. Awinjo ka Nyamori owuoyo kuom ji ariyo mano ka mention nikech an adwaro gana bedo objective. Kabiro kaka wakili ano kan gi siasa mora mora. Ji ariyo go Raymond ok anyal wacho ni aseng'eye moro malich kata ni wase interact moro malich. Babu Owino aseng'era godo kamae person to person. Aparo ni igni 15 koro to kadwa discuss gi subjectively, adwa bedo very objective. Kano mak ji ka gini notim ne waonge gi list mar suspects. Ka gik nyoro Babu Owino nogolo list mar suspects. Kosegolo list mar suspects. Kosegolo list mar suspects omaka de kuom jok mano tajo goeko. To wacho ni Raymond Omolo emoro jogi. Mano gima no wacho e press statement mano somo. Ni gini ong'eyo ni en Raymond Omolo emopango and all that. Babu Owino sani en bunge ma serve term ne mar 2. Gima ber ni sani bende en okil. Ong'eyo ni en gi responsibility ne society. Ka in gi information ni ogo senator goch ka guok kamacha. Gimonego bed ni timo kaupo ni in nyaka gi list mar suspects. Wuothi to the nearest police station. Dhi ndik statement. Kun gi your source of information. Ni an gi this source of information ma wacho ni Raymond emano pango gini. Or ng'ane gi ng'ane emano pango gini to magi suspects. Wek somo no suspects simbi media. Mondo walu gini mo chop kode gi kukunete. Koro mane maduoga e wach mar 2 mipenjo. Gimo me adwaro ni mondo Babu Owino tem mano. En nikech Kisumu kae sani wabedo gi guns mang'eny ahinya. To kwa medo address wach ni e media ni wabire TV kae to wacho ni guns ng'eny Kisumu gigoyo ji to gima itime onge. Nikech guns ma Kisumu anyalo koni ni jogo kidwaro gi to anyalo yudo gi. Ok gin jok matek yudo nikech gin jok man gi grube ma e grube gi go nyaka yud king'e ng'ata achiel 2 ng'ato kaka Nyamori kime thuolo no dhi omany ni guns go tanyalo koni ni obro yudo gi te nikech onge Kisumu ka osego e siasa nyaka wan ne wenge wayepi jogo bro yudo te. Koro nyaka walu kaka wadwa yudo guns gi nikech kupo ni ng'ato nyalo dhi maketho tel machalo kama chachande e piny marukinyi. Otemo nyiso ji ni koro Kisumu ok ber ka in jakabila moro ma okin jaluo kikitime ohala nikech kitime ohala tidhi chwanyori gi jo Kisumu tibiro or guns to biro ketho kanyo tonge ng'ame mako. Dong poko mak ng'ato nyaka motudore gi gino tonge ng'ame mako.
ma dhi diyo Kisumo manyaka koro kata kopo ni in ja Kisumo tija Kajulu ok inyal gero hotel Ahero kija Ahero ok inyal gero hotel Kajulu miyo kata mana investors wacho ni joketo mwandu ok dwa kata mana keto mwandu gi e boma makono joketo mwandu ma oko to koro ing'e ni oseluor sani gi gima osetimore to kisetieko gi jo libamba to koro dhi chako goru wuon kaka jo Kisumo ma koro koni ok nyal keto kocha jakocha bok nyal keto koni ma gidhi gibedi ma koro nyaka ja Kisumo wuon ok nyal keto gweng'gi nikech koro violence miketo ma igoyo ji to onge gi atwa mora mora ma sirkal koro kanyo banyalo wacho ni sirkal mamalo bende gowa piny nikech gine ma gichung' ne security to kwanyal wacho ni jok matindo or ng'at modak Nairobi ema dwa kwanonwa guns manogocho Kisumo kore kidhi imako gi to wan gi government intelligence manonego bed nong'eyo ni magi to ng'agini to ere kaka wadhi yudogi to gidak kanye gi kanye nikech joka king'iyo tipo ka to gin jok ma identifiable nonego bed ni gicha nok rit kata nyaka nyoro ni kore kimako ng'ato nonego bed ni mako gi kata chieng' no gotieno mane kwa dhi bedo gi system ma effective koro gima timore Kisumo ni en system ma okobedo managed ma kendo kako medo dhi to wadhi medo hinyore nikech nochako gotel machamana structure mar ja DCP sani koro biro igoyo jatelo e piny koro penjiri anena ni ka koro senator iminyalo go kamacha to koro anto to kintulo mokalo bende Babu Owino gilange gini bende nacho naka na gidhimbo mar piny Kenya bende chal ka gima kweth njore bende noluongi mar mondo mi ogeng'negi mano nen mana seyo ma bende kata mana duol mochung' ne ndeke pachoka bende ne seyo kang' mager ni paw ndeke bende ok nyal yie mar mondo mi achudhe odonje to wach mago mag Nyanza hinya kaunti ma Kisumu nyakwa losi hinya grube mago mag njore ngene magi notimore kaunti ma Mombasa to kaunti ma Mombasa sane no kaka gige timore ma bende no bedo contain sane maneno ka tinde gitingo wigi to aparo ni jorita bende temo kar nyalo margi Nyamori na jo karamna ka gadwacho ni dibet ni nge moko kuomge sano magi gi adek aparo ni bisene go mag gima dona wachi kaluwore gi gima wado magad wacho en ni problem mo kaka oganda en ni samoro wa jowuondore ni wadinai ni gimoro kore kotimore obwogowa wach mar jonjore ni en gima osebedo Kisumu to osebedo the whole of Luo Nyanza okay to gi kuonde moko ma jowa odake kata mana Nairobi ka kama jowa odake chon ne waluongo gi ni yudhe okay tinde kiluongo gi ni goons okay ndalo kane watindo ne waluongo gi joskuba so gin ndalo moko ne waluongo gi ni gang and jogi gin kijende ma onge gima timo ma they join up together mondo gilos group aito group gi ni nitie joma dwa noti kodgi koro haya gi mondo gidhi gi either ka gin josiasa mondo gidhi gi keth gi josiasa moko kata mondo tinde jomoko luongore gi security super luongo gi security okay any problem also bedo ka build over the years and not build nikech one youth unemployment and therefore ka youth unemployment onge tich youth bedo ni gin vulnerable two any josiasa mobilize gi youth gi to tiyo kodgi to kosetiyo kodgi to wegi kanyo so kosewegi kise mobilize gi miketo gi group achiel to kidi mobilize gi to then what happens en ni samo ka koro kinya chulo gi mondo gimed timo gik mani ichulo gi mondo gitim cha to gibiro yuda way mar making sure ni gimedo yudo pesa and this one no dio mio youth moko mano dia losore group gi malungore ni goons kata lungore ni gangs kata youth gi no dio weyo dwaro tich matek nikech ginyalo yudo pesa mayot by loso group gi kendo bedo hired ni gi engage in siasa gi goji gi ketho gik moko okay now the other thing is some of these youth ne bedo used mondo o make sure ni kan di mandamano to mandamano bedo effective as you will kwa ng'iore wang gi wang to wabro yie ni mandamano especially mandamano manyotimore of late nyoken jo piny mawuok to ni gangs gi iyiene gi mondo gibie ndara to giteko over ndara to gidhi gi loot to gi block ndara to gi majo mtokni to gi majo mawuotho then they realize ni kage biro together they can be lawless okay so the other thing manyaka wang'e
Ni Kenya ka wan gi only 110,000 policemen against population mar 50 million. And with the youth bulge, police alone ok nya control jogi. Nikech in a police station, ibro ido nim gi police kada prareo. Police prareo gi, probably about 18 of them of the patrol, 20 modong e sentry kanyo. So katiri ingi miro donji ka police, you don't need the number of gangs manioko kajaka, or ingo police. Okay? So what we must do kaka jopiny, because it kapo ni nyatime seneta kamacha. To ngama nyisa ni an kadak manyata tok nyatim na kamano. Inya goye ka thuol mondo police obio chop kama antie will take time. So we must come together mondo organize ourselves kaka jopiny. I wati together under concept mar jukua la usalama gi community policing. Mondo areas wa eliminate gangs gi, not through violence but by ensuring the one wa rehabilitate youth. I will take advantage of opportunities maserikali osichiwo mondo gi take over opportunities gi. I giti manyati mohala. I to at the same time wa ensure ni modong ni gin gang to report to police mondo maki ka gi commit offense mondo odilgo. The other thing manyaka wadilgo en nyasore to gi hard drugs. En all over. Okay? Sani ki di group mora ma kijende nitie to ena tik mar nyasore. Ti do ka kijende te omer. To ngama omer gi nyasore kata mo chore gi cocaine. Kati tem explain ne item reason kode o ginya reason kode. So one of the things my president no want at the beginning of the year to makwayo ni mondo the communities mondo together gi police mondo what disrupt en watch mar supply mar cocaine, watch mar supply mar nyasore, watch mar supply. Unfortunately, you don't need some of these things the systems must apply gigi are controlled by very influential politicians. So I am hoping Niwa can come together to resolve that thing. But most importantly, Nimondo wa revive economies wa. And economies wa, buro bedo mana revive kwa support labor-based economic programs like gero ndara, gero chiro, gero ute, manyala absorb ji, to pesa magi yudo kanyo. Gidegi spend the local economy so that your hala nya yudo pesa. And so that the rest of the economy can be revived, legitimate money can circulate away from the legal money. Kapoko mayo wangwa gada ngina gi wach mogika ngeni bro bedo kichiwo. Bende en kweth njore gi monjo jo siasa to bende gi monjo jo piny. Kuom ranyisi ahero iwacho ni nyando kacha bende wano ka ntiere kweth mar jo maundu mongere kaka chuda bich kuomgi nosechel gi magena gi obile kintulu mar ndalario mane jo mane gada madimed gi wach mogiko tendo gi mano. Kotenre gi mano mokwongo ntiere gi madwa correct ma Nyamori owacho. Achiel ayie kode ko wacho ni wach mar mer gi koso tich mar vijende emokelo wach mar yudhe masani. But gima dwa correct en kama no donje mar maandamano ni maandamano nche ok en maandamano ni yudhe mane timo maandamano. Adier mantie chon kane Raila Odinga ne organize maandamano yudhe ne bedo e maandamano no kabisa. An kaka wakili mar ODM anyalo koni ni nentiere cases karibu negine courts gite ana defend karibu cases pradek mano magodo yudhe mag ODM gi robbery with violence. To all of them jogo te do noweyo nikech gina gik manoketnegi. Gikone nwaduogo aneno ka Mike Sonko noduogo wuok e TV ko wacho kaka ka nowinjo ga ni Raila dhie maandamano nogolo ga geche ji to dhi owang'e wang' ndara. ODM ne ok tim gimoro amora marocho ratich ng'ato. Gen Z ochako maandamano magitimo ma 2024 mane ng'ongo cha ne onge gun moro amora. Wach mar gunship madonjo makoro mobilized gi jotelo to finance gi jotelo odonjo e maandamano ma 2025 ka waneno ka Gen Z ka wacho ni biro to guns man gi ludhe to madonjaga to wango pikipikni ne wuotho gi polise ka achiel sama gidhigo jo Gen Z ma demonstrate. Manyiso ni sirkal emotego gini. Gino timore Kisumu, gino timore Nairobi ka sana, gino timore Migori, gino timore Homa Bay, gino timore Mombasa. Guns ne goyo ji.
to giwuotho gi polise. Mano gine mane gipango. Koro kwa dhia wach mar ahero ni, ineno grube mag nyithindo gi, nikech kaka mar ahero ni ma ok en group diwachi ni sirkal emogolo. Ma e group mana mar nyithindo mamadho njage kor gweng', nikech king'iyo kata ikgi gin iga moro 17 nyaka 21. To en gima unfortunate nikech aparo ni parental guidance be koso ka. Emomiyo nyathi ma jaiga 17 neno ni omond sa 11 okinyi, seche gi to janyuol ne kanye, to dhi ochuo ng'ato gi japikipiki gi pala, to kawo simu to duogo godo, kasto ang'o uso, to godiochieng' tiyude komadho njaga to madho kong'o, or en gi simu moro ma beche tek, to nyathi ma ja skul. Nyiso ni nitiere kaka jonyuol bofelowa. To gima neno ni mondo bed ni timo, nyithindo gi pod tindo, nyithindo gi nigi future. Kwa yudo gi kaka no tim round up ahero, nitiere no chiel gi magina, to nitiere mob justice mano dhi mbele ahero jumani mane rach saidi, kendo pichni go ne ringe mbui kineno kamoro nek marach saidi. Onego bed ni wa round gi up nyithindo gi kaka jo ahero ne timo cha, to kuwa round gi up to kik waneg gi, kech sama wanego gi no kendo koro watime makosa maduong' moingo kuoma no kwelo gocha, kech ka koro ikawo ngima ng'ama no kwalo simu, koro irach mohinge. Kuwa round gi up, wakawo nyithindo gi water ka polise, to polise be kaka administration gikawnwa responsibility mok ne nyathini komaki to ang' nikech nyawadgi moro oseudhi uso nyasore okelo pesa titiweye. Kaw nyathini tere do, king'ado ne twech, ng'ad ne twech e jela kuru. Koyudo ka ne en jaiga 22 ma janyuol nodagi tero e skul, tiwacho ni ka minu ok opuonji to piny biro puonji. Ikawe tere yie kucho, odhi opuonjore ka pent, chieng' moro mowuok oko to dhi yudo gima ochako godo. Giwach ni nyaka luore koda wach chude cha, wachiegni tieke kin thuolo ma dakika 3 mabiro. Wach mar chude ne mawuoye. Dong koro gima nego bed ni itimo going forward, nikech ing'eni yiero bende dhi kakayo. Nyithindo kaka wang'eyo maka ok nyithindo minyalo ti godo kisiasa. Jomitiyo godo kisiasa gin ga jaiga 25 nyaka 35 kata 40. Maka gin wach mar siasa gi kia. Gin nyithindo mana mamanyo pes njaga, to gimanye e yo mofuwo. Gine jok miwinjo manonegi. Kidhi ng'iyo age bracket mar nyithindo manonegi, en iga 17 maduong' mogik ka ne jaiga 24. Gin joma pod kia gima timo, gilak mana mentorship. Emomiyo going forward gimonego bed ni timo negi, mokwongo ket stations mang'eny kata police post mang'eny ahero. Kae to ket ahero bed kama safe ne ji te, ma inyalo wuotho tinyalo timo wandi sa asaya, to ng'ata moyud ka dwa bedo janjore. Ket responsibility ne janyuol bende. Kineno ka nyathini dwa donjo gi timbe moko maricho, dhi kon police, dhi kon chief, kawo nyathini tere kata di tere do koromo dhi tere do, mondo tere kata jela, odhi obed kuro, owene ji society maber. Sani joma timo kata mano alahero wacho ni nyakiloro wandi sa 12. Ere kaka idhi kata puonjo nyithindgi mamoko kopo ni eno jaiga 18 notieko form 4, to ntiere jowete ne maluwe manyaka chulnegi school fees, to wandi ok nyal bedo godo. Erokamano ahinya. Nyamori kapok achiwoni thuolo mar wacho wachni mogik, ntiere ote to ntiere buora, to ntiere achiel kama biro bedo kasomo, mano mar Tom Nduku. Kinyalo ketna go ndike gi dholiech, kata kamano abiro temo mar some gi dholuo. Wacho ni Nyamori aparo ni ma ote mari achiel kachiel. Nyamori has to learn that investigation depends on the known variable to the unknown. The known variable is clear that these boys are frequent with the PS. Let him be advised that Babu, actually let them be advised that Babu good work is a clear lead that made the arrest to happen. Babu will significantly be called into record statement with the police. The known variable is clear that these boys have been seen in pictorial evidence around many leaders. Saya kinyalo duoko Tom Nduku gi wachni mogik. Tom Nduku ng'eni ja siasa, ago siasa. Okay? And ang'eyo siasa mogoyo. So Tom Nduku nyalo medo go siasa. An aloso kaka ng'amo dongo Kisumu. Okay? Adongo Manyata. Okay? Ago siasa Kisumu. Aseda Kisumu, podada Kisumu nyaka sani. So I understand Kisumu malose no. Kisumu wach mar gang ma Kisumu ni en gima nyaka nene. Kata an kana king'iyo Facebook page na adhi republish ka wuono joma dwa some mondo some. Ndalo moko andiko ni politics nearly made me a gang leader. Okay? Nikech na donje siasa, mochopo point ma I realize ni monda endelea go siasa. Nyaka be adware yudhe moko mondo timre nade. Oluora. Nikech kamano ma midhi ni dwa dhi alien. Kati dhi public function, kati dhi rally. Tiyudo ka jo opponents gi obiro koting'o beti gi runge. Okay? So at some point
ne chuna na be nyaka mobilize to ki mobilize yude gi to gibiro gi beti to gibiro gi ango gi runge to gi panga chunya no mi ana decide some article no adi republish immediately katiko ka now actually one of the reasons why you're not demobilized from politics and then I realize I can't proceed with this kind of siasa so ibro yudo kilo so gijo siasa gi they are caught up in that situation ni mondi bedi ja siasa nyaki mobilize youth around it youth gi gin gangs youth gi gin goons youth gi sama gi biro youth ka youth tingo pala to tingo beti to tingo rungu okay and can't take clash to nyaka ngi neka remo chue so therefore nyaka wabe honest to ourselves kata mana tom duku no se be siasa for a very long time mero sip na ngi and siasa mo se be no I have known kama kunde ma entie kampa ma entie gi kampa ma moro ido kampa ma entie jo tingo beti kampa moro ni be tingo beti ma ji tongore ma remo chue so kanyiso jotendwa let us confront the problem mar gangs gi in one for now what demobilize these gangs by politicians tamre no gibitio gi gangs okay nyane no kaja siasa mora chiel ma en babu wino wacho ni gibro oknya ngato oknya defeat gi in terms of goons so which means ni side sema siasa demobilize goons what demobilize goons okay secondly en ni mondo wadwar ne kijende gi gik manyalo timo and thirdly mondo wati gi structures mag sirikal mondo wayud ne wa improve economy and lastly ni wawe ketho nying kijende wa matiyo matek matemo mondo kel kwe temo mondo kel wa development Dr. Raymond Omolo en jatich sirikal makik wadrage into siasa anytime ma wa feel ni tinga ma siasa wako dhi maber to wadwaro an excuse wadwaro a soft spot nikech no konya answer wa back to hit on him wawe Dr. Raymond Omolo oti ne jo piny oti ne jo Kenya en achiel kuom yowuotwa mwang'iyo to aneno ka tache nyalo rieny mbalo kucho ero kama na inya thule mungado wakata kama neno gombo mara mondo mwadhi nyime gi twak kama hagoni ero kama na inya wakili Joshua Nyamori kanyakla kodo kila gada Oguko nyakor mgajwang dakika oskale prere koda uchiel tok sa areyo mano marokinyi no mar mon mamake gi kanyo parni ukoch kich pod timo nonro mano mar ndhiyo moko kuma chudhe ok gin kar na chude gin jonjore ma bende no monjo usotsa de kuom gino semaki ni neno tipo magi Kalonje ntiere Otieno Eric gi Vincent Odhiambo Tenga koro aluoni wach makamano kapo nono ni bro bed kichopo gi nyim doho odiochieng' makawuono kata oyo yiro mar mon mamake gi kanyo dakika oskadho 28 mabiro en chenro mar ng'ejo thumbewa okiny makawuono no ka Solomon Atito odaya dhoja thum mong'ere kaka Odende Winga gino mara na luonge yo makare mane mawigo disani nyinga Sharon Ongawo